Kasi idhi tim richo ni kasi bi ng'is jopiny ni ng'acha be nosetime koro an ana koro aler. Richo en richo. En an ni jakuo jakuo mokwongo pok omak. Lakini jakuo mar, mar ariyo omak. Koro ing'e ni kaka kokeli kokeli e jopiny ok ibi dhi ka chak nyiso ji ni ing'e ni gini be nosega tim. Lakini nikech oserach oserach. Ma koro king'iye kamano kaka nyaminwa temo wacho kuom adiera ni gima timre nya bedo ni umo wang' ji. To kata kineno kata Gachagua gi gik motemo wacho ni an ok atim an, an asome kuom jatenda. Ineno? Kanisomo gimoro kuom wuonu ni ojakuo kose ojajuok, ok an ikel mano ni koro jopiny ni oneni huruma ni nikech wuoni ne jajuok, koro in iide e gweng', koro oweyi aweya nikech pok wamako wuoni. Ineno mano bende, mago argument mabe ok inyal kelo seche machal kamagi. Lakini bende, king'iye both sides, nikech king'iye kisiasa, nitie gik mang'eny matimre sani ma itemo um. Ma bende nitie richo mang'eny ma kata jatende nowuon osetimo to ong'e maber. Nikech sani ing'e ni wanie kinde moko ma otek kuom jasiasa yote. Ok ikia kaka ground chal, ikia ka gima timre. Ji oling' nyocha ne wan gi ng'anyo ma jo Gen Z. Jogo odhi oling' to ok ni giling' giwuok e Kenya. Gin agina ei Kenya ni. Ikia gima giparo. To bende ok in assure ni jogi koro sani ni sapoti. Gachagua ero ikelo ne ji mbele. Otimo richo, yes. En an, an, an gure mana gi richone kaka entie kamano. Ok obi riwe gi ma jatende. An wang'iye mana ki en. Lakini bende, kata en owuon, kochako kelo arguments go ni, ni atime nikech jatenda be nosegatime ndalo moko to koro ni ober. Timo richo konuoye ok kete ni koro ni koro ober. En pod en richo. Ma koro en odhi adhiya e od bura, ong'adne mana buche on his own merits to bang' mano bende an wang'i to an wane ni adiera ka noyango ng'ani gi weche ma makare. Lakini on the other side, apani kaka jo Kenya bende, sama podi wadich gi wach Gachagua ni wang'iyo ma, kik wang'wa ae gik ma bende diyowa kaka jopiny. Nikech nitie gik mang'eny to josiasa en josiasa. Wachopo kuonde kinde ma koro ok inyal geno ne jasiasa yoyote. Ang'e ni bang'e kanyo an iwach ni wang'iye weche weche Baba Fua. Ing'e ni sani ochopo kinde ma koro ok inyal nikech ing'e ni in ma piny diyi kiin. Ma ki, ki kapo ni oum wang'i gi gik moko matimre sani kasto iwe moko go. Mina apani wabo bedo mofuo kabisa. Koro sani ma Gachagua ni wana deal go donge itieke wigni. Otieke atieka wigni warum kaka kaka jo kaka wakinde ng'iye wane kaka waloso chikewa dhi mbele wayaw buge moko mag ginene chike mag piny wane kaka ilose maber nikech ang'e ni kata nitie sheria moko ma bende mag impeachment pok obedo ga legislated. Mago bende wanya timo lakini kwatieke ma mana wigni waduog mana kacha kendo pod wanon gik moko ma bende onego bed ni wanono nikech nitie gik mang'eny matimre sani e Kenya wa. Koro ma watiek nikech ok an wachak nikech en notimo nikech abende ok anya wacho ni en clean ni koro oler kata kwadhi kucha bende an mana gi evidence wanya golo to wagole go oko lakini ji jogi te nigi shida ma bende ma nyaka wachak nono mos mos. Kamano. Erokamano ahinya wakili. Bura mantiere kar kae madhi mako mosemako jalup jatend piny Kenya. Ng'eni kawuono kata obed ni en ng'eto ok ng'ade kotenore kod evidence manochiwo ka. To twak miwinjo kanyo ka nobedo godo kanyo kod jofwambo juma mokalo. Somo gimoro kowuok kuom jatende. En moro ma un kaka okinde ubedo ka uwinjo e yo machal nade? Jok manosomo ne paro machalo kama. En moro madhi konye mbele ka koso moro madhi medo tweyo? Nakwayo owadwa gi Sheila, gin e jonon siasa mondo